Ok ni ne wadhi e welo maratiro mamage jok mwatimo ang'o oyiero. Nikech kwedo kete mawuyanga to mutni manye wawinjo ka jomoko wacho ni wadhi ombulu to pod wakia kata ni presiding officer en ng'a. Wakia kata ni clerks gin jomage. Ineno. Ng'ato chung' gi list mag jok madhi timo yiero e ang'o e patagoge to jopiny monego yier to kia ni jomage matimo ang'o madhi tayo ombulu ni. So mage gik manyaka wang'i kwedo wang'iyo ni to bende mane yiero motimo ang'o mochomo yo. Mar ariyo, nyi neno kanda moko kawuotho manyaka nyithi sikul goyo ombulu. Nyi neno kanda moko ma ng'ato koni bwana ka okumake video ka wan wapong' apong'a. Ineno. Mano kombulu mahuyanga. En mani tek yango video mar nyithindo chani to den ma kasepuli koso siasa ka bende oting'o geche mang'eny. Kaka ken ne temo kete cha. VOJ. Piny olony. Piny olony. Picha mora mora migoyo. Sani magi aneno ga kawuok ni Jakubuya gi tarik. Mar buona niluoga ni Dr. Ken Muga kendo emphasize Ken gi double N. Ineno. So picha mogo kanda momaki technology nitie mar ng'eyo ogoye kanye to goye sadi to goye gi ng'a gi kamera machalo nadi mago nitie. Ineno. Emomiyo DCI ka gimoro timore to yot mondo manyi ka nitie picha manotimo ang'o manogo. Hey. So waweuru temo wuondore ni ni siji propaganda onge welo manyotim makane god to bende wabedo gi toko ni to kara kwar peres ni de bendi go kura goro sare to wuok no dhi go goro sare to kaka jopiny ohere kaka sikri nye gi chungo mnaliel do jopiny oneno nyakwar peres to dhi ogo mna kura kaka ogoga to go kodgi mbaka bende en gi makosa onge en gi ratiro kaka jachama. En gi ratiro kaka jachama kendo ng'ama go ombulu de wawach ni ng'ato wuok kaka iwuok kagan. Tidhi e polling station to kin ja ODM okin agent mar ng'ata to neni kuro tichoko jopiny ilosogo mano to wawacho ni to VOJ odhi mang'oka. Ineno sama in e chairperson mar gik moko ka welogo nyaki dikri. Okikaw statement mondik kamoro tichuoge nyingi tibedo circulated. Nikech ni no ka gikwanyo Magwanga to gikwanyo bwana moro manowuok nambari luong ni ng'a? Newton. Newton. Hey.